machiegni nyakoro moge jwa wantiere kar ka wanona ne weche gi mag tuke kore wacho ni sani walosi alosa ni koro gidonjo ni eyo machalo nade mano kama intiere kar kanyo achiel kachiel kirango chenro ma kawuono nyakoro moge jwang wada nono ni kero da kelo ni achiel kachiel ni gin gik mage mosebedo kacha katimore kawuono wanono chal mag weche mag tuke mano kama wantiere ka okinyi ma kawuono ke wacho ni wantiere kodi kachiel kachiel en kuom ng'uono mwacho bodo ching makaoni magero ni nkayo makare wacho ni okinyi makaono kapok wachako kata kipindi dakika boro kwa sechako kipindi kanyo wayudo ote kendo wayudo kanyo achiel kachiel ni bende club mar Manchester United odiem kanyo kod club mar Borussia Dortmund gunde adek kuom ariyo yo adhula nadhi karumo en mana ari amodhi kata kamano ero sechopo kar kanyo mane chal mar wachi kinde ma wantiere sani ka koro ang warango gi kacha achiel kachiel ni ang wayudgi e yo machalo nade wacho ni chal mar tuke okinyi ma kawuono wada bedo kae ka warango gi mago weche mag tuke mag adhula nyaka sanya koro moge jwang chieng' tich abich gotieno johera mag adhula kod klepe mopogore opogore nobedo kanyo kod romo kendo romo mane gintiere kod magawa moro buore Nairobi gino mane gibedo kacha ka girango ni gintiere ka e yo machalo nade mane monego bed ni wachako godo twak odiochieng' ma kawuono mano wechego mag omenda inya neno kanyo FKF kod omenda nitiere kar ka nitiere gol mantie wiye kanyo jotugo nomi mich kendo koro mae Dhialo adhula ma pachoka tiende nang'o mane kinde ma wantiere kae kendo sani wadhi bedo gi thuolo mar mondo mi watwag kod yawuot luo kod nyalo nagi achiel mabedo wantiere godo achiel kachiel e studio ka mondo mi wawinja ne nyaka sani bende en mich moromo chiwo ne klepe to bende kinde ma kore Dhialo jo adhula mopogore opogore gin gi bet kama chalo nade okinyi ma kawuono antiere kodi kada te chenro ma kawuono nyinga Clever Salwash de Kisumu kanya kwar mokeo nyaka sango to antiere kae kod jo adwa ma odano nogo weche gi ma kawuono antiere kae kod achana chak gi nyadeni mabedo selala wangwa jumbe adek ng'eny jenolale oyawre kendo machiegni inade antimo ber wacho ni kawuono ka wada bedo kae ka waranga ne weche mag tuke enang miyo pachi ni to inene yo machalo nade mokwongo weekend mane bedo nade weche mag tuke ng'eny bedo mathoth moko kwa dhiro thuolo mar twak odiochieng' ma kawuono tinyalo mana kono wani in kineno pap mar tuke odhini yo machalo nade Spain ero koro noyudo loch odiochieng' manyoro nyayo mano ka gintiere kacha under 20 weche gi mag rugby gi mathoth mantiere kacha wanono nyalo miwa mana e bwo dakika achiel chal mag weekend mari anyalo wacho ni weekend mara ne ber nikech mokwongo a support ga tennis be ne Angela Okitoye neno ka noyudo mich kacha kang'iyo rugby no kwa yudo lakini ne watemo under 20 then bende kata kwa ng'iyo aneno ka tuke manobeti e kinda Women World Cup ne obedo maber kwa ng'iyo timbe kaka notugo kacha kwa ng'iyo kaka Kaisedo ne olo bao moro mane mit kacha kaparo ni weekend mara ne ntimo mit weekend mara dhi maber nyakoro moge jwang kama chielo bendo wada bedo ka achiel kachiel eneno kanyo wantie ka kod yawuot luo ariyo achak kod Willis odembe yawre oyawre ahinya Cleo an ma fine weekend mara bedo na weche tuke bedo mathoth ahinya kendo nyamo kawuono represent club yes of course ine ane TM wasa TM always a TM maru wadhi bedo kawuono twak wacho ni twak mara ma kawuono treasure mono wuoyo wiye juma mokalo Dolphin bende koro segolo duonde ang wanone kata kamano weche mag tuke weekend mero bedo nade kae rangi kulonde wuocho kanya kosono wa kulonde nye wan Meru nyo adhi Meru lakini an nok adhi nyo amakra nyicha an gi weche moko yo Eldoret kocha koro nya anoko but gima nyo mako wanga maber mokwongo ne an gi puoch gi pak ne team mawuok e gweng'wa kuchi luong ni Lwa Girls kuom donje national nyiri football ma nyiri kendo nyo apako kabisa mar ariyo apako Yugo Gango nitie nyara somo kuro e piny Rongo kanyo kendo nyogi gine manyo gitelo netball ma Nyanza magine magde wakilisha ni Nyanza mangima to mogik team mara ma Nigeria national team mara en Nigeria kendo nyiri kendo nyo waloyo Australia e pinygi 3-2 kendo gol mogik nye classic iluonga na Siola nyolo gol ma classic mo chenjo nyaka goalkeeper modongi empty net moketo mano park kendo
warito wan gi game mogik then wadonjo e group stage kendo gima nyawinjo ka nyawiro ni kara nitie timbe mosedhi ma atwa nikech nawinjo ka commentator wacho ni mano gine gi mar adek mar aboro participation mar aboro World Cup mar joma mine kora moto mogik bende nitie osiepna moro miluongo Nonro en coach na ochako mana kanene to ne en Olympic high sani nyoro nyen Dagore di mix kendo ene manyo oloyo e nyiri football ma nyiri koro mano pach gi pok magi me weche man godo weekend gine nyober ka gine nyober kata tieko gi njili kalo nyo nitie nyako moro iluongo ni Winnie Nyaseme Ogejo Nyaseme nyo oluso site wange kosechopo higni 19 koro napare mana gi minwa ne en oluso site gimoro 1990 to duogo tho 2019 koro nye nitie kaka nitie kaka testimony no nomiya tie kaka nya feel samo o testimony at by 19 age kosetieko high school oluso wange okonyal neno minwa bende naneno ka kosenyuolowa makoro our last born to owito site mare to dhi gimoro 20 years kapodono koro nen challenges manini koro weekend nyok rach week ben nyober iro kama na nyakleo iro kama na yenya wato gani ka weekend Willis tere ganya ga chieng Jumapil kutieko dori teta Simba ni goraya kiny do gintie iro kama na yenya wato ni ogen mana rupi kende cheno mar weche mag tuke kende kata kamano bende no cheno mamoko bende Ramogi TV ero kamano ahinya kendo amedo lemo ne chuny mama isayo medo keto chunye kama okwe ero kamano ahinya chopo kar kageno kinde mabiro ageng ngado goma mako weche mag Kisumu Day kod weche mag Agoro Sare kod weche mag Apil awa wachi kapok adonjo weche mag mechgi kapok odworo sani Rafael Nono anjire komika machiegni ahinya wacho ni ka wantiere chero kinyi makawuono weekend mari bedo nade ni ntiere oko mar Nairobi pile inga oko pile inga oko ma Nairobi ronga kocha ta ok Nairobi kala kamano kiwuok iwacho ni wuok ajedo kini chopo Nairobi okinyi makawuono pot gi pake no koro machiegni ahinya mosali nyakora mugejwa ero kamano mokwongo adwa moso jorongai duto te nikech joka ywak ne kichopo studio seche moko ifuana koro kawona fuan TV jedo lale ilal ndalo mang'eny lakini amor kuom ni kawuono maduonga apani weekend nyobedo maber gikar jen kanyo abe Kaisedo nyomora nyaneno ka ng'ato ndiko ni Kaisedo is Colombia and Colombia is Kaisedo koro an mano nyaneno ne miyo janyono ene mapani sani gonde mit saidi ya World Cup mar mon mpira no nyemit marariyo gima podi chando chunya nwach Kisumu Day giwacha Goro Sare akena pil no dhi go through donga pinto no se wete ya to koro mano koro kendo gijo jokishua te kwarade marariyo Capital Hill FC nyewane e chuny dala makajiado ingeni jikia pogruok ni Rongai ntie Nairobi Metropolitan alafu koro ntie Kajiado makoro Kajiado maradier weri Kajiado mamriamo marongai Kajiado maradier ma itiyo gimoro 2 hours kore ki from Rongai to Kajiado itiyo gimoro 2 hours kore kichop koro dala ne manyewa ntie nyore momio kidogo nyano gichanga moto e communication marakoti but odiochieng manyoto nyobedo maber okanyal go gik moko mang'eny kaka osiepno wacho ni Nigeria timba ga chini ya maji lakini to mamalo ajo maji dongen ken ero kamana ya ntie geno maponono angene kwacha chaka chenro ntie geno machieng moro team mar Kenya kata mag jok mamina angene kapok ochako twak ahinya ikini montie sane mondo mochak twak mokwongo jen joma mine ntie wan gi Harambee Starlets wasino chaka gitugo mawuok e pinje matugo e pinje maoko mamoko bende tugo e piny Kenya ka ntie geno machieng moro waboneno
jotugo ma Kenya ka nie rang'encha ineno gi kacha moko gineno ma Zambia jo Zambia ka wacho ni team mar Afrika mane represent jo CAF kendo gin jok ma osedo gonde mang'eny ahinya renchakgo tugo mokwongo gonde 6 mar ariyo ero gonde 5 kama gintiere kar gonde 11 thuolo mag tuke ariyo piny Kenya wan gi geno ni chemoro ne ochop ka Kenya wan gi geno nikech aneno ka joma mine oko kendo aneno ka king'iyo Harambee Starlets to watemo tugo sani koro aneno ni wan gi geno king'iyo Ulinzi Starlets be wan gi nyiri but aparo mana ni komiwa that opportunity mar mondo wayud sir gi kony eka wanyalo dhi malo kacha lakini kapod wan gi changamoto matindo piny kae to kapar kwa bodhi malo lakini aneno ka the women team aparo ni sani wan sawa aneno ka watugo maber compared to even the Harambee Stars main team okinyal compare the women team gi the men's team koro aparo ni odiochieng' moro aneno ka wabe wanyalo chopo kanyo bende ka wantiere kar kae nyakora Ramogi jong pod watemo mana range aneni ka to dhi bedo ni ochalo nade mago ka wantiere kae wechego mag tuke to koro sani nyakora Ramogi jwang iwacho ni weche mag Kisumu kod mago Mabei inwaneno ka gik maliet ahinya ka wantie ang'eni pok wachako kar adhula kar Dhialo adhula ka wachopo kar kacha Willis Onono osemana leronwa mana matin kilonga ne Willis Willis mana file Rafael Olono Willis Odembe ang'eni mochopo ir Willis Odembe kinde mabiro ang'eni kata kinde montiere sani nitie weche mathoth ahinya mantiere kar ka winjo kacha poch gi pako seone kacha jogo mawuok kacha Uyugi Ogango weche mag netball nitiere mag adhula mag joma mine bende ma joma nyiri e sikunde mantiere kar kacha kachalo koda kama gi mag jok machuo pachiwi tugo mag Kisumu Day kod mano mar Goro Sare kata kodoko ne achiel rana Kisumu Day abo wacho ni nitie support ato kanya makadhe lakini adhula to nane cheering squad in player number 12 mano ang'eyo lakini aparo ni appeal mane gindiko cha ing'eni kudhi tugo kane bed ni ne ging'eyo ni jogi field ng'amoko po bed ni tugo ned gigolo appeal ni chon kapok gichako mpira cha mondo bed ni ne gikelo request chon kapok gidhi mpira lakini gin girito koselogi to no wach ni ne bed ni gilocho bede gi file appeal okapar mana koro nikech no logi ng'eni yudhe ong'eyo ni gilocho pile ka pile to ging'iyo ni appeal mar gi kodhi to nyaka kalga koro aparo ni nobedo maber anto ne mor ni Goro Sare no kaw gino kata kamano en tugo moro mano chopo nyaka extra time ma jodhi e penalty moro mukata 7-6 wacho ni man jaloch nyaka yud ga e penalty donge aya Willis kora nuko ene pokato Rafael osetieko mare koro ka an kuomi kanya ma amwacha ko bede twak mokwongo pache witugo e kinda Kisumu Day kod mano mar Goro Sare appeal mabedo chopo kar kacha oboke ja Chal nondike mana gi ng'wech tok duoko koso neno oboke mano osegandiki kaka in kaka nyalo none koro kaka ne gitingo stamp ka gidhi e pap kacha adona gidhi principal no principal and yes principal da di pap kaka principal mag Goro Sare ni tiere kata oni ko gitinga office tene tiere mana kacha gidita stamp goro ka giketo to giora ora Cleo nyalo paro ni kapok kata mpira nogore naneno post moro mar osiepna miluongo ni Kale Collins ne en mana obedo toka kaka team manager mar Gor Mahia Youth naneno kondiko ni jo lawyers ma Kisumu Day sani koro pongo pap girito mana matin to tadier ka naneno daka matin taneno ka paper osebedo draft osebedo rubber stamped ng'achande osebedo sign I'm telling you ni nen gimo kinyal ng'aka operate but gima nyalo wacho ni lokruok ber mane omiyo kata kana wacho ni chieng' chan na wacho ni nagombo mar mondo iluongo na Migori Youth mondo donji e league mondo wane pogro nikech en Kisumu Day koro Goro Sare kodonjo aparo ni gima ber ok aneno gima rach kanyo kendo nikech gibe gidhi gitemane kota mo kiro next time kendalo moko bene ne tour game anyalo paro ndalo go tour game no chopo nyaka final kama ber mo akawo godo iluongo no Koyo Koyo no go choka no season achiel to odhi Ulinzi ne gi produce players maber gi produce Blackberry ineno Nairobi ka bendalo moko yuro ka Lang'ato wajo wakaw Dadi ineno sort of Labasa wajo wakaw kanyo Olunga ineno koro dware ni mondo wami jomoko bende chance ok mi
but ikawo nafas ikawo nafas ok mi ng'ato koro jo-Kisumu Day ne giparo ni dwa migi ka jonge miyo ng'ato Cleo ikawo kaka bathe kode nene ni Agoro Sare bende orito gi barua neno kisungu modhi e skul ae gi maruma ne ondiko cha ne uneno response negi type to kisungu en kisungu modhi skul koro moke jwang kama gitiere kar kanyo ageni thuolo machielo timbe gi duto wadhi bedo kata kwedo jotugo masulwe mawuok kacha kendo riwre kod klebe mopogore opogore pachoka nono kacha wadgi Benson Omala ma bende gocho Kisumu Day kacha okanga wach no timo jo Ugenya hayano kamano loch nyakora moke jwang poch gi pakne team no mano mar Agoro Sare kendo ka gi chunge lo timbe duto skunde duto mawuok Nyanza mane tuke mag adhula kacha koda tuke mamoko mantiere kar kacha ka gi nyime sani koro nyakora moke jwang nitiere omenda wacha ni en chieng' tich abich otieno nitiere gik mathoth ahinya mano bedo kata katimore Willis odembere acha kodi ma gin wechego mag adhula kendo kama gintiere kar kacha omenda yorano kacha kogol omenda makore lach ahinya timiyo jotugo imiyo klebe mopogore opogore e kinde ma gintiere sani klab ka Gor Mahia yudo kacha milion maromo 10 AFC yudo milion 5 nitiere klab ma Kakamega Homeboyz yudo 5 kuom bedo bene otieki lige kombe moro ne giyudo kar kacha e kinde mineno kar ka mich mochiw gi ten migao mano ma pachoka kotere kod wechego mag tuke Ababu na Mwamba kaka noloso e kindego duto kanochiwo mich machalo kamagi ne klebegi en omenda ma klab ka klab ne oyudo kaluwore kod ratiro margi koso inyabedo gi paro machalo nade mano ari chieng' tich abich otieno Cleo okay, an gima anyalo wacho e pesa nyo gole to pesa no kirange okarange ka gima ok naneno ko gole in good faith nikech ochal gima ne jogi ne dwano kony community clubs but koro gikele yo moro nikech ingeni pesa miginegi magi pesa machal handouts to konego beno undertake gimoro bila no e society gi piny kaka mar Kenya sani inge maber ni timbe struggle gime keta structure maber ni team owuok malo nyaka piny kaka kidhi EPL nyaka ng'amo yiro namba 20 nyaka namba 20 nitiere token mimiye nikech tayari KFF to nono kasa gini osebago ineno koro kapo ni angeni Rafael nitie ka bro lero no koro ni kwano bago ginto tayari osebago nikech giywak mana ni gionge sponsor nyocho office kia gibete kia poge gi kore maber kia sijini ni mago koro stories mag mewa koro pesa manyo ministro golo okay beto ber lakini hata kaneno ko itie gimoro mokonya ahinya enini mar god nikech koro chaland out lakini dongo konyo uchulo gowi na nikech ochiwe kacha milion 10 ni mana kaka jeni onge gi pesa ma wachulo gowi to wacho maber niya omiyo wa 10 million 5 million en machulo gope ma wan go 5 million e maro ko hivyo Gor no pocket 5.5 koriwore gi 500,000 mane miyo club ka club FC beno mi 5 million mondo timango ochul gope magengo matene ni no miyo FC mondo chul gowi koran gima ne lit na ne omiyo FC ndio lakini nitie timbe mano perform maber molo FC mano po beni miyo gi mich gimoro kaka Nzoia no po beni miyo ndwago mich police benotimo maber ere kaka ne gionge list ni mane gimo manyisi ni ochal kaka handout to chal ka gima ne gidwa konyo community clubs to kar mondo giluong community clubs ogwani FC gi Gor gi Sabana wamiyo token kuom tije mutiyo maber ginene ge support maungo ikawo FC miyo 5 million Taska timiyo 500,000 nikech participate to tieko namba 2 number 1 no we gi point achiel surely does it make sense magik monego ben warango nikech inego nyaka jo officials even though ingeni maka jo mag institutions ogedwani gi engage siasa mang'eny but okodhi maber lakini eno ka Ababu since ni dhano no se yuak jinyoso yuak ni KFF wanono serikal wanono kora pa nigi duam na redeem their image mondo fans mag Gor gi FC kaoni nitie kaka gitambo wage but oken macho konego bina an Cleo gi manyalo wacho serikal waket structure kata ka pesa no ginyalo miyo federation at a time owinjore ti wacho ni namba 1 en milion adek nikech sani kimiyo Gor milion 10 no abicho sechulo gogo gowi to gowi ni boko onge ni en gowi mani ke tayari gowi nyagi sechulo koja koro kendo ka ineno mane gima nyanyisi ni cartels ineno kendo ibro winjo ni sani pesa ni kako wuok ne we marma gini kendo dhe miyo Gor problem kini winj kendo ni ng'ato jako wuok
dwa mako pes gorni omenda mana mujiri ngato daloro yes koro kendo wan omiwa mana problem wan jo ko to nigi lakini wan kaka wanjo iye problem omiwa nikech sani dwa winjo kiwuok ni bwana banyo miyo pesa mang'eny dhi unyiew ng'ane Adoro nyoso wacho no konyiew jatugo moa oko sani nikech jotugo moa oko go miyo club tabu to be gisemiyo wadhier koro sani oko dua ng'ama oko jen mago mano to bende ochuno nyaka yude ka jotugo kawuok oko maguru paro no gi kanyo anga duogi twilis ka poko ni kanyo Rafael koro doja ni koro adwa koni gimora losa ne ka jaera mar adhula ka to binange rawa ne FKF mokwongo ka jaera mar adhula taduogo ka ja Kenya kamano ingeni nyachunge komoro korwa kocha lakini nyalwar mano ko mar FKF mar siasa game ingeni ja home ni ok game rongaika koro adwa koni ni Ababu na Mwamba en mwana siasa gimokwongo moriwo binu wang'eyo ni Ababu na Mwamba en mwana siasa kamokete cha yes en ng'ama CS en ng'ama en mwana siasa mar president a department makama omeno ngapa mane principal secretary en upugre en gikeo oktime TV en gik mang'eny mokwongo adwanwa winjre ni gima nyotimre nyore pesa manyo miwani jok moko nyetemo loso nyingegi gimpich Kenya an kwayo mara en very simple Cleophas ni na neno ka Babu nyochako tich maber nyodhi adhia maber lakini koro kumosechako chope koro sechako donje siasa koro makoro wachako nene koro e siasa mar opira siasa donjo kanyalo bedo ni nikech club moro ko yudo omenda mane ugeno yamiyo koro wacho ni siasa donjo what structure kaka Willis okete it is very simple Bwana Taska gocha the only alafu 500,000 alafu Gor miyo milioni 10 aja Gor berna kendo mitna lakini mano ok gero pira mar Kenya we have kata kidhi England trickle down onge ka FC nyalo ngo pesa moingo Taska milioni 5 to gitieko namba bor nyaka zoia and gima na paro it would be only fair kaponu wagolo emotions a process mar leadership wakwayo ni ka Babu nyalo keto structures kaka Willis owache kata ka pesa ni kata ka migaoni ikawe chonti imi federation under a structure moro ne odhi timo ma a league odhi support league kama league ma Kenya sani adwa kono Nick Mwendo sani ni league ma Kenya sani rubini goyo ni milioni 20 milioni 20 kata milioni 30 mamondo competition no oidhie malo okda kwadhao ni milioni 1 milioni 3 expense mar Gor mar dwe achiel Kenya nyaka support mpira mar mapenywaka lakini nyagitigi structures moket piny nikech Kenya sani koro sirkandwa mar Ababu no jak maber Willis ana kian koro gimadhi kethre mbele karke taneno kose kethre ero kamara ya dakika riyo modong kae jen awinj pachi ni maro wadaka yuyo mokwongo kae ka watieke kata kamano weche mag omenda jakelo ka pogruok kata kotiko deyo moro makare structures masani lose akiani winjori ieri kod wach mar Rafael wacho kod Willis ni mar odiochieng' maka uno chiwo omenda ni season orumo telo manyien ka donjo bod gidhi bedo gi nyalo mar chiwe kusichiwe mane yor siasa kendo mabindo jotelo mantie kacha gi majo siasa kata kom mar jatelo kata ogai mano mar FKF en kono mar siasa do wuoga campaign tiyiero ji gik makamago jen ayie kod Rafael gi Willis opo bende Kenya wan gi structure mopo bende kwadhi e league to wang'eni at the end of the season mae the premiership award to kila ng'ato mo participate mae pesa moyudo lakini mpich wa Kenya nigi siasa mang'eny emomiyo ok wanyal dongo kila ng'ato madonjo kacha manyo mana kaka yo monyalo yudogo pesa to gine kaka ginyalo gero team nikech ng'iyane kata sani Uganda donge sani no segero stadium margi mosebedo verified wandonge pod wane siasa ya tutatenda wadwa renovate
podwarito tutatenga milioni tutatenga wadwa tenga nyaka karango kuna paro ni Kenya wan mana gi siasa mang'eny mwakete mpira emomiyo kwadong nikech nena babu kanyicho donjo king'iyo other departments ka tennis netugo donge no chopo kacha ndio nitie pesa manowacho no set aside but ne wawacho gimoro achiel macha en pesa mowacho no chiwo lakini nyakune ka pesa no donji account kubed sure ni pesa donjo nyalo bedo nen PR. The same to athletes uneno ga kagi wacho ni nitie pesa magimiyo athletes gintie seche makata gitiyo gi pesa gin giwuon magidhi ndege magidhi ringo lakini sama gilocho donge en Kenya as a whole kuna naparo ni shida mantie management kwa chakre gi CS maroma sports en mon pobed no gero team wa Kenya to kaka waendelea ni Kenya ukaparo kwa budhi maboro mane paro mantie kanyo koro mojongo ka wiyo masani ka waduogo kae koda twak ka watieko kar omenda kaka Dhialo jotugo mopogore nitie jotugo ahinya mabende kane chiwo omenda makamago no wach ni jotugo mathoth mapachoka gombo mondo chope rang'eny machielo mago mag jotugo mamoko mosebedo masulo e pachoka moting'o kanyo Victor Wanyama, McDonald Mariga, nitiere paro kata mag jogo manya chopo nyaka kama Michael Olunga nitiere nyaka sani wantiere kod Joseph Okumu mago choka cha League 1 mano mapiny mara Ufaransa tiende nang'o ni jotugo mamoko pod dego mar chopo kanyo to ngi piem malong'o e pachoka ere kaka nyalo ber weche mag piem e pachoka waduogo kod Dhialo adhula pachoka mano ka league mopogore kikri mabor wakayuye masani. Ngoma wake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Twak gi jothum nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Vike Wukich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Nibiro neno kaka mama nibiro nego winyario manisigo katiyo gi kidi achiel. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasota hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok. Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey, Holy Ghost fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. One, your wife. I know they fight trouble. Will the husbands look for other options? Or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting a bit. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Nyakora moge jomo seduoko ka jo kanyo waduoko kaka pod ywak nitie Rafael Nono pod gi paro mopogore kod wacho ni telo mano mar migao jeno lalenige mare kachelo koda Kawilis twak mantie ka omenda gi gintiere kanye kama gintiere mana kamano ka uyuo kodhi mbele mana kamano we karkanyo chako di Willis angi konwa karkanyo ni in kama ni bete omenda makaono gol milion 10 mo Gor Mahia season manyien ka gibiro to giloyo
gidhi neno omenda matin koso gidhi dok milion 3 mani chiwo ga kinde machon cha gi trophy kinde mane gikawe ka gintiere Kisumu neno mora ahinya kinde ka oganda o parade kacha sports ground kan joluoro Kisumu te ka giwuok stadium mano ma Kisumu sani magintiere ka omenda ni ochiwe kaluwore gi weche mawiyo kanyo ma Rafael bende wacho kanyo weche mag siasa kinde mabiro mondo mi klebe gi duto bende oyude chir kata mar bedo kod piem moro malong'o bende wadhi yude lwasi mar piem e adhula maroma pachoka kin mech ma ichiwo kama iwacho kanyo ni klebe duto mane otugo e lig ma orumo mano e lig maduong' iwiyo kanyo gi 500 club ka club mano kendo Gor Mahia tasa ini karide pinya ka mogik omenda marom kleo mokwongo ineno pesa ni mokwongo jogi miyo wa problem mane mominjo ka sani koro wan gi laps mang'eny e Gor Mahia nikech ng'ato seyo ni siji 10 million sani nitie koro ng'amo sejako campaign ka pache paro ni kodhi odonjo next season odhi mako pesa to ing'eyo unu biro tugo kamano kendo kochopo season korumo ne 10 million koro koyude koro iro ka ok en panglio maber mana kaka sewacho Cleo gigo ber channel onge kama onyalo wacho ni perfect nikech seche moko FKF go jo FKF gimbe gin mana gine momigi nafas gine ma onego beni gi run football koro kapo ni serikal dwaro CS dwaro kamar siasa oket kando lakini ma wuon ne Gor mokwongo segolwa Continental 10 million koro dhi konyowa ok apar kuma teno dhigo nikech omiyo mana kaka wacho ni kendo chako miwa problem nikech sani jotugo nitiere gik mane under carpet cartels bowling aleno kaka gik manya goro sare taro sen inene jo Kisumu Day taro sendiko mateni gibende ging'eyo ga gin mano tabia gi aparo ni mano tabia gi nikech ang'o miya goro sare ne onge nini ne onge gik mondiki go koso gionge loya awinjo ga ni luongi ni yudhe yudhe gi naparo ni mane tabia gi yudhe no ikre cartels besa no se ikore ma pesa no ne tap nitiere joma taro se fil manyo ling e court kacha moling ibro neno the next gimoro 1 week ibro neno kan tie players moko be mosewuok mane club moko osebiro ni dwaro ga pesa koro mondo mi wakonyre maber weche mag structure ma wacho gani pesni gi waketi maber mondo mi kata ka ng'ato gochiro ngi maber no se goyo ni nus milion to dhi yudo ko bet namba 20 to ng'a maber ni ato aidhi 100,200 onge gi paro mo tok ni kisechopo ng'ate miyo milion 10 namba 1 milion 10 namba 2 miyo 1,500 naka jomo dhi lum ka koro surely giyodo omenda gi to gidhi lum lazima mano koro nego beni sheria ok onego beni obed ka gitoken ka gimoro ma idwa konyo ing'e ni wanyisi CS nini Cleo CS ok onego beni ochal ka gima konyowa onego beni okonyowa in a different kamoro mopogore ulungo kata ne hotel mon yawa Gor GFC gi Savana uman gine mang'eny une ma un gi fans mang'eny fan base mang'eny koro wamiyo uwegi mano ni timo kata chon to kitime ni ichala idhi e gala ma ing'eyo chal gima no dhi e gala ma FKF gine game imiyo ji award no oming'ane ineno koro kineno FKF are not there ineno en confusion ero kamana nyabilisa ngeno da chopo e okang' machielo to ka pok aloro weche mag omenda kod dhialo adhula mopogore wach michiwo omenda ka en mana marom mopogore kod teko ma ng'ato keto e lig ma ligo rumo kachiel koda ka piem mantiere kar kacha kane wantiere yueyo ne waloso kendo gik mane waloso gin piem malong'o kaluwore kod omenda ma ichiwo e klab mopogore Rafael en gimane minyalo medo wiye kanyo kata donjo weche mag Gor Mahia mokwongo mapiyo piyo nitie joma wacho ni Gor ok dhi sign players ma oko bona Gor nitie level mopogore Gor ok nitie level mar Zulia ok nitie joma wacho chairman mano wacho kada komwa Jacob gi langi Gor is not a village club Gor ok en Zoia Gor en Gor Mahia wazi wuok e level moro mag community Gor gima anadwa kono Ambrose sani wuod Gembo ni cartel gi mogolo oko kik kelwa ng'ama oko to mokwongo en owuon ok en up to the task mano en kwayo mara korka omenda kar ke gi migawo gi piem competition Cleo en about money ma mondo top price cha wayudi lakini ka koro top price die namba boro
koro onge piem. Gilore. Generally, ora ni koro kanu kuomi kanyo, ang wachak gi chal mar weche mag Gor Mahia kopogore kata ka in gi moro midamede weche mag omenda mago mochiw ne klepe mopogore kako chiwgi ano kata league mag joma mine bede nitie kata omenda mochiw to ipenyo kata ni aya joma moko mano tiyo matek magano chopo kar kacha joma ka Gideons Starlets nyedene mawuok e gwenge makaluo mano tiyo matek ahinya e kinde magintiere kar kacha ligo rumo ero kata ko gido thuolo mar donjo league maduong kata kinde magintiere kar kacha mi paro machalo nade weche mag omenda kata donja ne oboke mano ndikanyo kod treasurer kata jakeno mano mara Gor Mahia. Aparo ni mich mano ket ni luonge ni hongera matene ni en ni umiyo jogi puoch gi pak kuom tich matek to ka en puoch gi pak kuom tich matek olipo bed ni jomotiyo maber emimiyo pesa ni kono ananeno ni kaka no migor sawa Gor no kaw league taska no olipo bed ni miyo siling 1,500 mano na maboro pok no miga pesa mang'eny molo namba pok no miyo ngera nyaka to ting'eni nitie gima ni kae ni bende mapok kik wawuondre CS nyaka ne Gor ka okombe onge chieng' mano se congratulate Gor mowacho ni momiyo wa congratulatory ineno ka fans die page ne pile kanyise matine ni nitie kako sideline football kono sani mana kaka ne Rafael wacho en siasa odwa ni onyis ji ni jogi no gol gi kato an makonyo gi chulo jotugo next time ibonjo ni donge na konyo Gor kane ok nyal chulo players ne dako konyo kapok ochopo kanyo mondo watug CAF nikech sanyo kwa dhi tugo CAF English ondi kocha iyanyo asani sawa nikech gima dango wacho onge to dikoro sani e page no dikoro wa mor kuro nikech wang'en wadhi tugo CAF kono paro ni gimiyo jotugo chuny gi tho kata fans be chuny gi tho ka gineno ka gima kamano timore kamano wadonye kore midhiero mar CAF koro ntiere godo kar kacha ang'eni oboke no kata ka ng'ine kar kanyo no oboke madhi biro kacha ka ondike matindo mano kotere kanyo kod ote mano mar Dolphina Odhiambo jagoro mano en jagoro mano mara en jakeno mar Gor Mahia e kinde mantiere kar kacha oboke ni mano oro kar kanya ng'eni ang wayude kachiel koda ka weche mamoko mag Gor Mahia mangantie kar kacha santo aneno mana macha kar kanyo koni ang waneno kanyo ino logo mar Gor Mahia kang nitiere kar kacha en nyaka gi letterhead kama nitiere kar kacha gino molose wijo kanyo oboke no kopogore kod weche gi duto mag club owacho ni okete kata weche go mag sidelining owacho ni kama osebedo kacha okete tenge kendo osebedo kacha gi thuolo mar tayo club en bende rang'iny mare mano kaka jakeno kendo wacho kanyo goero kamano ahinya ne jogo duto mano osebedo kacha kasiro club no mano mar Gor Mahia kata kamano owacho ni kinde mabende osechopo kaka embe koro nyaka olosi ko wacho ni nyaka sani okia ni omenda maromo nade ma sponsors mag Gor Mahia osebedo kacha ka chiwo ne club kachiel koda ka omenda mag yudo gate collection kachiel koda ka weche mag well wishers kod mago bende wacho ni individual donation mago ma nitiere kar kanyo ma osebedi ka yudo ka wuok kuom telo mopogore mago mag telo mano mar Gor Mahia ta yenyo duogo wacho ni midhiero mosebedo kar ka owacho ni rem chudo ne jotugo mabende ntiere pachoka mago mag jo Gor Mahia mabende koro kelo midhiero machalo kama ma Gor Mahia kochopo e Champions League no mano mara CAF tiende nang'o ikinde magi duto timore jen nanu kuomi kanye machake kwanye kata tanga winya ne kuoma Willis Odembe kod Rafael Nono kama wantiere karaka Dolphin Oloso juma mokalo ni onge Willis kod Rafael nitiere karaka kendo walose wi jagoro jakeno mar Gor Mahia ni en kanye owacho ni apis ni mana od ng'ato apis ng'ato kama ntie karaka Dolphin koro nyabedo ni erolor ne oko mana dier gima wacho e oboke moneno matine ni enena jagoro gi nyinga ma en flower girl okoji nikech okinya bedo ni jagoro to ionge gi information mora mar pesa madonje club nikech aparo ni sani uripo bed ni en momiwa statement onyiso wani well wishers pesa manochiwo en kamae gate collection mae pesa moko kakro Shabana team man piny nyalo bedo ni miyo ga updates mag gate collections ka gin gi each and every match Muranga Seals miyo ji update mag gate collections Gor Mahia team maduong nyalo bedo ni okwanyal bedo gi receipts amanyiso ni gate collections no bedo gi pesa machalo nade kuna paro ni obende osebedo salide matende ni Gor ni gi cartels nitie jo machamo pesa ni chien kucho in ko mi leadership to ina kacha gi nying ama iluongo nango dami matene ni chal cartoon mani ani akanyo gimitimo onge kuna naparo ni Dolphina statement manondiko no ndio nyiso wani ni tie
wan gi shida e odwa to mondo walos odwa ni watimo nade wachakuru mondo wane kaka wago odni piny mondo wachak gere mondo waneni kaka club magor wadok malo nade nikech gate collection aparo ni konyo opobed ni konyo club merchandise kiuso jomage mauso merchandise mag Gor Mahia gi to pesa gi chopo ne club nade aya sani donge awinjo kiwacho ni nitie new sponsor mar league next season matene ni omenda dhi beti omenda gi kodonjo matene no kwa dhi ng'e kuma omenda gi odhi to jomage machamo pesa gi oripolerwa kanyo be kako ndiko barua ni we need more elaboration kwa e barupe no maembe opobedwa penjo moko mondo nyiswa ne gik mowacho oluonge jofwambo James Oponde manero chienge ne bro chopo kar kata mondo miyo openja ne penjo man kamano ang'e ni wan gi thuolo mar dakika madhi abich kende mondo miyo tiek chenro kiny makawuono wach mar chal mar Gor Mahia wade tieke mana kanga chopo Rafael Ononoka to sani Willis iyo ote machalo kamano ma nyale ni misebedo gacha e club ote maka donjo pogruok mantiere karka nyalo bedo mane sani pod warango chal mar Gor Mahia Cleo magi geno yuma Tresara kelo no yuma e club sami donjo ing'eni mane problem ma official ma biro gi ng'ato dwa donjo kose donjo to niyo jakomraj ido in kanye osekelo no kata na report kaka oseyudo pesa iro sani wachno odine nikech koro tayari pesa ni kore kodonjo koro dwaro kaw pesa idwa handle pesa nyocho ki participate in the nini in that channel no mano golore oko koso no kete oko mano ngama no golore kata nyocho cartel koro biwinjo ga ineno en mokuongo ka do wacho mokuongo en kano donjo kacha ochalo gimoringo ni en odhi e youth team ineno odhi e youth team kanyo wariembo kod youth team ineno then kose nini ma youth team ose donjo ma season moro chopo to jaode MCA ma West Kamagak iluongo ni Billy musiep na kabisa odonjo from there en odhi chini ya maji okowuok kata koreno koreno linga nene ga mane mpije egine nane ga mane kuonde mi ke liete mag jogore min odhi kama go picha selfie ok nyal konyowa Cleo wanyisi Cleo Gor pek Goro ken team is not a village club kaka jipare gano emo miro ka jusi ugo koko ngato wuoka in fact Gor no bendo kinyal bete ke in ngamondik ni na civil servant you can't okinya ran Gor idwa golo pesa kuri midwa ran Gor dwa rusiep ni biashara en ngamo jo rusiep emo miro ka gidonjo kacha ka ji osedonjo kacha ka ngato donjo odoke gino pek ndalo moko ne wan nyaka gi Tresara ma wacho ni ongado pesa jatugo to ki ko penje to wacho ni soft loan no miyo jatugo soft loan ineno to jatugo nyalo wacho ni yawa an asebiro team manager clubs mang'eny but mar Gor yudo ni TM azeniko chini koro ka miye siling 100 ka wang adhi miye nini msara kata miye bonus ya ang'ado miya ni mano soft loan mago yuma omiyo Tresara gimo wacho no obendo wach no waga ni kana odonjo mokuongo ang'o mosetimo bose kata luongo bose kata nyiso wa ni sijini ose goye ginene no se dire oko mago yuma konya donjo jo amoka lwato ni kata GM podi oyuma kabisa koro dilo odilero ke en koro dwa ya golo gino odwa berre wach mogi ke wi chal mar Gor ko Cleophas nyocha wan kitabu mar Kafka miyo ni nyondike barua onge omede mano boka chiel nyocha wan kitabu mar Kafka nyondike barua mora ndalo go duto nondiki barua mora ang'o momiyo sama Gor dwa 10 million e kwano barua magi cartel miwinjo ni koron cartel ng'ato en objective mar Ambrose wacha 10 million agokok wa bwoge kase bwoge to dikana na matin wa gori ki bora chiel Cleophas ni mediocrity ma ji dwokete e football management mar Kenya karka ma Dolphin enong'eyo ni for this good part of the year mosebedo ko manage poko ywak ni ng'ata no lord office o lord man office ama 10 million odonjo kwayo mara ka watieko to pegno ni Gor sama wadhi yiero waranguru extensively ana wacho karke oktich mokadho Cleophas ni Gor cannot be run okwanyal bet ni waran Gor ko ay office ng'ato kata office Cleo kata office Willis Gor nyaka ng'ama biro wang'ni bet
konwa ni Gor Mahia Center kata Gor Mahia offices din wangre kanye. Wan gi land Kasarani dako segere. Penyo mantie Dhialo timango. Kileo kineno kata ananeno nini mar Real Madrid. President mar Real Madrid. Ki campaign ti wacho na adhi kelo Cleo, adhi kelo Rafael, adhi kelo Jen. To ko donjo tadier. Na aneno ko donjo, o wacho no dhi kelo Figo, odhi kelo Zizu, odhi kelo Beckham. Odonjo ni to kelo. Nitie ma odonjo kanyo to wacho no dhi kelo Cristiano. Mano chopo sama karo kane riembo, kanyo riembo Zizu. Kane gichwanye gi Zizu ne dwaro Hazard. En no ko dwaro Hazard. Ineno. Iyudo ka en gima nigi mpangilio. En campaign modhi wang' achiel. To kinyal wacho mana kaka Rafael wacho. In isebedo kibedo oko, ok isuglika kata kodwa. Ka 10 million donjo tichako ni no bedo sideline. Ero kamana ahinya wacho ni weche mag keto jomoko tenge mago bende donjo ga kinde machalo nade. Nyakwaro mogi jwang'. E kinde mantie sani bende yeno mondo mwadhi okang' moro machielo mondo mi wayudane wach mogik mabende ang' wayudo kar ka kuom jowa manogo kawuono mano ka wantiere kar kae. Nitie wachno mano mar Angela Okutoi wasinjo kata osebedo kata korieny jok mano goyo e rang'iny mare mano mar under 20 kirange kar kanyo osebedo kata gi ng'wech moro maber ahinya e kinde mo wantiere sani ginya bedo kanyo ni gitime e yo machalo nade ng'eni manyalo bedo kar kacha to ka wamede gi kanyo ang' wamedo nyaka mano bende mar Arsene Wenger bende koro yudo sanamu mare oko mar alapno mano mar Emirates ochalo nade ka koro Dhialo kinde machalo kamacha wachaka na gi mano mar Angela Okutoi kwadhi mana kod nyime gi wach mogik mano ka watiyo kar kanyo mar chenro chopo mano mar kaka wanene Cleo kuma dier nyathino setemo kendo nyathino omiyo nyathina odonje tennis manyiewo ne gik tennis nikech ne obedo kaka role model mare kana onena na ka nindo onyathi ma pod tindo gik motimo no nyisa ni dadi abadwaro mana nini manyiewo ne nini margo nyaka ball neno so we are so proud gi kaka otime kendo at that ng'ama pod tin onyathi ma pod tin oneno ko bro dhi mabor en puoch gi pak matek kabisa gi nyathi manyako ber kabisa ero kamana ng'eni kanyo mang' watieke godo koro ka kori wach mar Wenger mar Wenger okay asa donjo kata osipna moro semna penja ni to en ja Manchester to semna penja ni to udhi nadi tanyise ni wadhi maber to be nyocha awinjo kiwacho ka nyanyisi ni utieko mana gine gondu nene ne Manchester nyocholo wakato go ose dhi ogoye wandi ngene wago nyaka ni wago timbe madongo wago nyaka Barcelona gimanya kingenia season en mana ma pesa then koro Wenger ngene Wenger nitie kama no sekete Arsenal in fact Wenger momi wa shida nikech kama uketo wani koro miyo koro waneno tim maduong' to karane pod ok wabedo maduong' koro bang' ko wewa ni wayudo ka nitie gap moro ero kamano Willis watieko chenro dakika matiwie ka wadhi kanyo kwatieko wach mari mogik Jen acho ni Angela osebedo gi good run king'iyo kata kochako from under 15 the tennis manyicha wan go Davis Cup kai ni beneno kano tugo maber koro paro ni Angela is going to greater levels mapano ni bochopo point monyalo kata chopo levels mag Serena Williams kile which is a good touch Arsenal wae koko mang'eny it's just pre-season ji tiegore mondo jionge kuma ji nie piny mondo jionge ni to league kochako ji dhi kanye koro koko mang'eny ae statue ma Wenger no enena sawa kanyo we okete kanyo en mano tingo umalo no miyo ng'eny ero kamana Jen kata kamano no wacho ni onge friendly ni ukawo gi serious friendly and friendly koro manyore no ko friendly Angela to you celebrate but adwa koni gi mora chel Cleveland ang'ini ate mona te Arsene Wenger oribo benwa celebrate okaero Arsenal digduogo actually manala madakarwa lakini give respect where it's due bwana ngacha professor no gireno no get late not ubeli kete nyoro we celebrate the man Arsene Wenger he has done a service ok to Arsenal kisoma mpich England mos ineno diet discipline Wenger mukelo gigo te kora paran sanamuno mano ber ko ketne kanyo ero kamano nyara felo nono Generally Willis Odembe aguniro kamano nyekudo thuolo matoko do kawuono wacho ni kinde moyudo thuolo makamagi wakawo thuolo kendo waloso kod johera mag adhula konde duto mag pinywa
mar Kenya. Oganda ma joluo bende yudo ng'eyo mathoth e yo motimore e pewe mag tuke mano korango weekend mangima. Juma manyien chieng' wuok tich waranga ne ni juma dhi bedo nade. Wabudo ka mondo ranga ne weche mag World Cup koro gidhi e yo machalo nade. Erokamano ahinya. Ramogi Juang, in bende wagoni erokamano poch gi pak kuom keto Ramogi TV chenro ma okinyi ma kawuono chenro mar piny ka wanono weche mag tuke. Nyinga Cleophas Oluoch, Jakisumo Kanyakwaro mokeo nyaka Sango na kelo gi chenro ma kawuono. Mbende Ramogi TV chenro mabiro en mar kaka wanene. Kik idhi mabor.